jopuonj mag P1 ma bende ywak ni pok ondiki gi tich kendo bende gikwedo duol mandiko jopuonj tich TSC ewi dwaro mano mar tiego jopuonj mosendiki. Erokamano Sharon. Ya jopuonj wetewa ma P1 pok ondiki ni kare kabisa. To nikech ng'ato dhi school kendo gidhi training mondo mi ka gitieko to ginwang' tich mondo gitim tich mane gisomo e colleges. En very wrong ni yawa gi osekawo ndalo mang'eny kapok ondikgi mana kaka Eric wacho kanyo no osetieko higni 13 nyaka nowuok e college. Very unfortunate. Ada wacho ni ere kama koth nochako gowa go mano penjo monego penjre koth nochako gowa higa mane to kawar nyari kwadok chien up to the year 2015 jopuonj ne ndiko kaluwore gi sub counties ma giwuoke kendo anyalo recall ni by the year 2015 jopuonj ma Kisumu ka nosendik up to 2010 to kari structuring no biro ka TSC mo biro gi the new CEO ma since retired knockout employment ma teachers motel Nairobi and no ketho the issue of local arrangement mar employment of teachers based in their sub counties nyaka chakre kanyo nyaka yiga mawuoyeni ndiko jopuonj ma P1 pok obedo streamlined kendo ko nyanwang'o ne jopuonj kata ma locally e piny Kaluo ka osebudho higni mang'eny. Anyalo wacho ni jowinjowa ni officer angi japuonj no graduate the year 2010 to nyaka mawuok kawuono ni pok ondike to king'iyo kata mana kaka sani sirkal ndiko onge proper structure magilei nigi bondiko godo jopuonjwa mag P1 which is very unfortunate. Emomiyo wadamro wachi ni of late jaganje Kenya Kwanza government donje tich their focus has been nigi ndiko jopuonj mag junior school. This ma oseweyo jopuonjwa mano train kaka P1 wan gi two categories of P1 trained teachers. One gi P1 teachers more trained to poko upgrade. One gi P1 trained teachers to say upgrade to diploma and by extension gisetimo CBE curriculum mane ginyalo puonjo under this new system. Jopuonj ariyo gite categories ariyo gite are eligible for employment. Nikech jopuonj mose train kaka P1 to poko upgrade can also be allowed to upgrade while serving as employed teachers. To kama okobedo specified ni ere ka jogi brondeki tibo ndeki karango, then our colleagues ma P1 trained teacher pok ondiki have all the rights mondo gigo nduru, mondo jopiny owinji, mondo sirkal owinji, mondo sirkal owuog oko, mondo owuog a proper structure ma ibiro ndego jopuonjwa ge. To wan kaka union mar KNUT wawacho ni magi are potential members and our members must be employed mondo mbe obed gi a union which is alive and strong. Wawacho man nikech as we speak today the teaching force mantiere primary schools is equally aging. Jopuonjo mantiere primary schools are aging and they are exiting. Of late one large number of teachers are retiring from service. As they retire, how are they getting replaced? One they were here ni kas jopuonjo retire a school, to me that sub county thuolo kata that county thuolo mono replace the puonjo immediately ma jopuonjno ose retire. Ma biro miyo jowa mose train gi mapoko ndike mono donje system mondo gin bende giti. To kiwegi ni biro kawo ndalo mogwaro ekilando kaka gibiro replaced ma osekelo fuok, osekelo chiedh nade
nikech sama koro ilando sama indiko to number mar retire a particular counties and sub counties are never given back to those counties. Kuom ranyisi Kisumu County and particularly my branch kamantiere ni, up to the month of July we had over 50 teachers who are retired. These teachers are not yet replaced. Eme wawacho Sirkal onego winj gima jo union wacho ni wan wacho ni ka jopuonj ose retire, jopuonj samoro Nyasaye okawo chunygi, jopuonj samoro bedo dismissed, jopuonj samoro transfer services ne to another organization tieni koro kupuonj under Teacher Service Commission. Replacement should be done immediately mondo mijawa manokogi kik bedo ka gibudha ok ahinya to thuolo udong e sikundegi mondo giti. Secondly, aging staffing in our schools miyo tich koro oktire motegno. Sama nitie jomadongo, sama nitie jomatindo in the teaching force, jomatindo somo kuom jomadongo, to miyo the teaching force gel together, mamiyo ji learn from one another. Jomadongo learn from yamatindo kuka e college, yamatindo e college mondiki be learn from jomadongo, and the system continue to run, mamiyo system ok nyalo fail. Mae momiyo wadwa wachi ne sirkal nyaka ugoko sama koro wueni, sama gilando thuolo ma gidwa ndiko jopuonjwa mag junior school teachers, gilando thuolo ma ndiko jopuonjwa mbele ma P1 teachers mose train mondo be system mar somo puonj mana primary schools and junior schools or in concurrently, because each sector, each section complement the other. My duolo mwaji wakenoba do jopuonjwa mojo P1 ni wano ko duka ka union ma Kenya National Union of Teachers ni nyaka ndiku mundu bi uti ujon wa tich motimo ne nyithindo man school wa mondo your services services uka pudu tegno mundu konyo tich mundu CBE to code system o masani manyimo san wariambo ne obed ko tegno ka war gi jopuonj motegno ma college mane gi teko mangeny mundu somo uchop kare. Ma dono wajo kaka Kenya National Union of Teachers kendo mo wajo ok jo Kisumo kende, ma dono nat ma Kenya. Erokamana inya Obuon.